Adhi nyime josiasa ahinya mago mawuok Imbo mar Kenya pod medo keto lieta mokalo ne jalup ker moluor William Ruto ka gidwaro mondo jatelo noero okwa migosi Eugene Wamalwa ng'uono ewi kaka yande no wuoyo ewi kinde manotimo campaigns e gwenge ma konoero. Jod bura ma Lugari migosi Ayub Savula ochiwo ne Ruto ndalo 7 kende mondo okwa Wamalwa ng'uono ka okamano to gibiro bago ng'anyo ka gikwedo godo wacha makamano. Owacho ni weche mane Ruto nyiso migosi Wamalwa nyiso achaya to ok ne Wamalwa kende to ne oganda dhod Luhya duto. Tutatumia ile pesa yenye tunaye yote mpaka Raila aingie kama president na Ruto aende nyumba. Tunakupatia siku 7 uapologize kwa jamii ya Muluhya. Hauwezi simama mahali kule Bungoma tena ukaenda Trans Nzoia kwa mkutano ukaita waziri wa defense kijana kutoka jamii ya Waluhya ati huyo kijana Eugene Wamalwa ni mwanamke. Hiyo hatutakubali. Tuheshimu viongozi kutoka jamii ya Muluhya. Kitu ya tatu, hauheshimu Muluhya yoyote. Ruto, kama hautaomba msamaha siku 7 demonstration tunaanza.